E joma chayo weche Yesu rieko gi tin, e joma chayo wach Injili chunygi otho. Ngima ma ji yude chiemo ngima morie, geno chiemo kanore sidwarwe. E yawa joma chayo weche Yesu rieko gi tin, joma chayo wach Injili chunygi otho. To ngima ma ji yude chiemo ngima morie, geno chiemo kanore sidwarwe weche chuny. E ndalo moko yanda geno rieko mapiny, e ndalo moro yanda geno mana jomomew, to kata mana joma dongo ahinya moluor, e joma geno rieko piny okonyore kode. E ndalo moro yanda geno rieko matin, e ndalo moko yanda geno mana jomomew, to kata mana joma dongo ahinya moluor, e geno rieko piny oyuma onge tiende. To wendo na manyora yudo wendo mariek, e Yesu were jaka yuda mwandu mopandi. Hosana yandi puonja weche manie polo, e joma geno rieko piny ogwenyore kode. E wendo na manyora yudo wendo mariek, to Yesu were jaka yuda mwandu mopandi. Hosana yandi puonja weche manie polo, e joma geno rieko piny ogwenyore kode. E dak ikel mwanduni otine Ruoth Nyasaye, e dak ikel chunyi bende otine Ruoth Nyasaye. E mwandugo mikane piny chieng' oduong' ne ng'a, e mwandu ma Nyasaye koro pogne odhine. E dak ikel mwanduni otine Ruoth Nyasaye, e dak ikel chunyi bende otine Ruoth Nyasaye. E mwandugo mikane piny chieng' oduong' ne ng'a, e mwandu ma Nyasaye koro pogne odhine. E wuololo anani okwalo gir Nyasaye to chiege ma nyinge Safira kan koro nego. Aya e mwandu go mikano piny chieng' duong' ne ng'a. E kano mwandu piny oyuma onge tiende. E wuololo anani okwalo gir Nyasaye e chiege ma nyinge Safira kan koro nego. Aya e mwandu go mikano piny chieng' duong' ne ng'a. E mwandu ma Nyasaye koro pogne odhine.